RAMOGI thuolo machielo kendo marwa kini machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore odhiambo ma kawuono ma en otieno mar 28 e dwe mar 9 2022 nyaka ne dwe ni chakre mar odiechieng' mar 28 RAMOGI wan gi mathoth. Jatend piny Kenya William Ruto loso kod jogo magin johala ahinya mago matimo ohala mag hola kokalo e yore mag ong'we yamo kod mago mag bengi. Bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kotelne gi Oimore gi Raila Amolo Odinga gi Martha Karua odiko ka gichiwo pachgi ewi kaka ne ong'ad bura mar ong'ur mar ombulu mar jatend piny Kenya. Magi to kod mamoko RAMOGI weche mag oro bende nitie kaachiel kod mamoko mathoth. To kopogore gi mano, par ni odiechieng' ma kiny en chieng' tich ang'wen tarik 29 dwe mar 9 2022. Ng'e gima biro timore? Ka ok ing'eyo to ket mana wang'i weche manyien mag Oimore gi sani. Mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Tunatarajia kwamba atakapowaita waratibu wa kudumu atahakikisha kwamba ni 50-50. He promised that he will sell, we will buy fuel at 100 shillings. We are waiting. Jatend piny William Ruto kinyawa yanga od bura mar 13. MCS ma Nairobi kinchamo muma motelo ne chenro mar yiero spika margi. Kambi mar Safaricom kod bengi mar NCBA odwoko piny nengo ma gijuogo ewi hola mar Fuliza ma gichiwo matin ne 1,000. Machiegni RAMOGI yudo weche manyien adimba. Kuom thuolo no Ruto te jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno par ni nyalo tudori koda e namba 20600 kata bende Facebook mar RAMOGI TV Kenya, YouTube kaachiel koda Twitter handle. Twitter handle mara en @GeorgeBati_. RAMOGI an ka ilo nyakwar guoko cha pesa. Koro wadachake kaka obedo ga chieng' tich adek chakre sani nyaka ang' wabed gi wach manyien mogik odhiambo ma kawuono. Ka kamano wachako kod mago motenre kod fungruok ne jogo ma kawo hola kokalo yore mag bengi. Oganda ma kawo hola ma ichiwe yor ong'we yamo ma ong'ere kaka Fuliza koro yudo fungruok matin bang' kembe machiwo hola golo omenda ma gijuogo pile ka pile wi hola matin ne Sh1,000 ka gichudo e thuolo mar ndalo adek. Safaricom, bengi mar KCB kod NCBA bende kawuono ne olando ni jogo ma kawo hola matin ne Sh1,000 koro duoknegi omenda ma ijuogo gi pile ka pile kod 50% bang' odiechieng' mar adek mar gowino. Mana kaka idweno koth leronwa, jatend piny Kenya William Ruto ne oyuoro e nyasi no ma bende opoyo kang' ma kamano kaka achiel kuom yore mag duoko pek mar ngima ma oganda piny Kenya kale chien. E nyasi mano yuore kod jotend piny owacho mawuok e migepe mopogore opogore. Kambi mar Safaricom mane ochako hola mar Fuliza higa mar 2019 ne olando ni chakore dwe mar 10 higani jogowi biro yudo fuong'ruok mar 50% e omenda ma ijuogo gi odiechieng' ka odiechieng' ma gine gigowi, okang' ma igeno ni biro medo yot ne oganda maromo milion 1.7 ma kawo hola mar Fuliza pile ka pile. Beginning 1st of October, together with our partners NCBA and KCB, we are further building on our Fuliza partnership to empower more Kenyans with even more affordable access to credit. All customers will enjoy Fuliza free of the daily maintenance fee for transactions below 1,000 and below 3 days. So for the first 3 days, they won't have to pay any daily maintenance fee, which they pay today. Bang' ndalo adek mar bedo kod gowi matin ne Sh1,000, oganda ma koro nego juog Sh10 odiechieng' ka odiechieng' biro chulo Sh6. Jogo ma kawo hola moingo Sh1,000 bende yudo fuong'ruok e omenda ma ijuogo gi ma odok piny e kind 10% nyaka 20%. Jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni okang' ma kamano biro konyo weg ohelni matindo tindo yaro ohelnigo kendo nyuolo thuolo mag tije ne rowere ma pachoka. They can double if not triple their business, and it is good for everybody. It is good for the fintech companies, it is good for the banks, it is good for the taxpayer, it's good for the taxman, and it's also good for me. So I think we can have a win-win. I think it's good. We're going to have a win-win arrangement. Ruto bende ne omedo ni piny owacho ikore mar tiyo kod omenda mane otiso ni Hustlers Fund
e keto kumba ne kembe matindo tindo mabiro kawo hola machalo kaka Fuliza mondo duok piny nyenyo ma ijuogogi. The assignment Eliud Owalo and my good friend Professor Njuguna will have is to structure with yourselves the Hustler Fund. We are ready to commit public resources to underwrite some of the risks so that chamas, cooperatives, SACCOs can access credit at single-digit interest rate. Gavana mar bengi maduong' CBK Patrick Njoroge ne osiemo kembe machiwo hola mondo we tiyo kod yore maroko jogo magimiyo hola ka chudo leo. As you know, Your Excellency, on the 17th of this month, we began firmly regulating the digital credit providers that have been a problem in this country. So all that business of them calling you or calling, let's say, a customer, a borrower, and demanding that the payment be done using unethical means, that is a thing of the past. Kata kamano, joka Fuliza to pod biro chula tamala chiel ma ijuoge wi hola ma omigi, kata ka gikawo matin ne siling 1,000. Joko ma ok oduoko gowi bang' ndalo 30 bidok be yienegi kawo Fuliza kendo mana kaka osebedo ndalo mosekalo. Oganda ne okawo hola maromo siling bilion 578 kokalo e Fuliza higa mokalo. Kamano en siling bilion 1.5 pile ka pile. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime nyakora Ramogi koro wadonje weche ma otenore gi oro. Jatend piny Kenya William Ruto golo ohinga ma osebedo kadino yore mag kedo kod midhiero mar oro e pacho ka koro oyango ni apisi mar jalupne Rigathi Gachagua ema koro biro telo ne chenro mar kedo gi midhiero go. Ruto wacho ni ma biro kelo yot ne chenro mag kedo kod oro e thurka kendo tudruok maber e kind piny owacho mamalo kod mago mag counties. Magi ne wacho e romo mano bagi e kar log tich mar piny owacho ka bende omedo ni chenro no biro kelo yot e pogo telo kata tich e kind piny owacho mamalo kod mago mag counties. Chaired by His Excellency. What is it that we are? What have we been doing? We also I want. Ramogi bang' yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani ne oter bura e nyim doho. Kata kamano burano nong'adi tarik 5 dwe mar 9 mar higani ka bende chieng' wuok tich mar jumani doho kaka ne gisingo ne gigolo duoko ma nimba kata ma dimba kaka ne ging'ado burano. Odiochieng' ma kawuono riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya omedo seyo kaka joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ne ong'ado bura ewi ng'ur mar ombuch jatend piny Kenya. Azimio wacho ni andika manimba manyiso kaka ne ong'ado burano nyiso mana kaka jong'ad bura e doho mamalo mogik ne ondhogo jo Kenya kuom rem wito oko duoko mar ombuch jatend piny Kenya. Bang' doho mamalo mogik keto adimba kaka ne ging'ado bura ewi ng'ur mar ombuch jatend piny Kenya, joyal buche 7 go nyocha ne oketo gik ma gidwaro mondo otim ahinya ne IEBC mar neno ni yiero mandalo mabiro obedo maonge ng'ur ahinya e ombulu mar jatend piny Kenya. Kaluwore kod andikano, dwaro nitie mondo od bura mamalo oket chike manyiso kaka duol mar yiero IEBC tayo tijene. Doho bende dwaro mondo IEBC olos okenge mong'ith manyiso kaka gitayo tijegi koting'o chik maneno ni jakom ok ong'ado wach kende ma ok okawo pach jokanyo mamoko. Dwaro nitie mondo ket maler pogruok e kind tij jakom mar IEBC kod commissioners mamoko. Doho bende ng'eto margi dwaro ni apisas mag IEBC ema obed gi thuolo mar donjo e kuku mar tich margi kata saba ma ok joma wuok e pinje maoko. Doho dwaro ni IEBC oket mopogore kuku mag chenro kata saba margi mar tich kod mano ma itiyogo e kinde yiero. Ma biro miyo doho yot e nono ng'ur motenore kod gik manitie saba mar yiero. Doho dwaro mondo IEBC oket kama nyiso kwan ombulu ma oluti kama ok owinjore miluongo ni stray ballots, kendo nyaka IEBC tieg makare apisa mage e wi ombulu matiyo e kwan mag ombulu ahinya e komtend piny Kenya. Gidwaro mondo IEBC oket okenge moyiedhi ka oluwore kod kidieny mar 90 mag chike yiero ma higa 2012. Ka gidwoko kaka joyal buche 7 mag doho ne ong'ado burano, riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kokalo oboke ma ochuoyo kogno gogai mar Raila Odinga kod jalupne Martha Karua giseyo doho kuom ndhogo jo Kenya e bura mane ging'ado tarik 5 dwe mar 9 mar higani. Azimio koni kata bang' doho yango ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne oketho chik e tayo yiero maduong', joyal buche go ne odokne e ng'eto mar bura.
Azimio wacho ni ketho mane Chebukati otimo ne oromo wito oko duoko mar ombulu e yiero mokalo. Joditogo mag Azimio bende iseyudo kuom sieko sani ni owinjore oket makare chenro mag tich ka IEBC kaluwore kod pogruok manoneno e yiero mokalo ka do nogo ne odino itgi neno mane gichwalo e kinde bura mane kwedo duoko mar ombu jatend piny Kenya mane giyangogo kaka pogruok mane obedo ka IEBC ne ochocho duoko mar ombulu. Gimedo seyudo kuom ngalruok e winjo bura manochwalnegi e wijo Venezuela kod kwand atamalo 50 komedi achiel mag ombulu. Azimio bende oseyudo kuom tiyo gi dhok manyisa chaya e kinde mag ng'ado bura ka giwacho ni okindegi biro chiwo duoko margi manimba e wi kaka do nong'ado burano. Ramogi wadhi nyime. Bang' jatend piny Kenya William Ruto nyowalo jatend duond bura mar Amani National Congress Musalia Mudavadi lemo ma ochuogi mar jatelo maduong' ma ochung'ne jotend migepe. Paro medo nyuolore kind oganda wi kabende lemo ne oluwore kod chike. Walter Nyambaga miyowa ler mathoth bang' kolo wachno kod jolony. And that is the position of the Prime Cabinet Secretary, and I have appointed my brother Wycliffe Musalia Mudavadi into that office. Bang' jatend piny Kenya William Ruto walo jatend ANC Wycliffe Musalia Mudavadi kaka jatelo maduong' motelo ne jatend migepe kendo lero moko kuom tije mage mokelo kanyakla rango tije mag jotend migepe e tudruok mag od bura kaachiel kod piny owacho e kind mamoko. He is probably the most senior office after the office of the President and Deputy President. He will assist the President and Deputy President in the coordination and supervision of government ministries and state departments, in liaison with the ministry responsible for interior and national coordination, oversee the implementation of national government policies, programs, and projects, chair and coordinate national government legislative agenda. Oganda jo Kenya omuocho mbaka e kinde ma jolony bende owacho ni nyalo bedo ni jatend piny William Ruto chuogo lemo mar Prime Minister oko mag chike mag katiba matayo Kenya. Ing'eni migosi Musalia docket ne onge constitution, koro miyo kata ko fail kata ka ok fail onge kuma jopiny nyalo dhiye. Giminyalo timie onge nikech docket ne no onge kudhi e mbele do tibro yud ni mano docket ma en administrative chuoga. Mai gima obalo wang'wen to koro tij ministry ni kendo gipogo moro matin Musalia timone coordination to moko ka ne Rigathi timone en jalup Rigathi kosa enango nikech lemo momiego duto onge chik wan kaka ne waneno nonego miya lemo ma kawaida. Jolony wacho ni chalo ka gima owany oko moko kuom tije mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua kendo mi Musalia Mudavadi ka gitene kod siasa. En mare ni en achiel kuom ministers 22 go kendo gima pek kanyo ni king'iyo lemo momiye ma onego bed ni otimo coordination mag ministries mopogore opogore. Mano e tij jalup ker Rigathi en monego bed otimo coordination go. Docket machielo ma bendo pog gik moko tere en mar jalup mar president ma en tich ne koro biro bedo ahinya manie constitution en chairing the IBEC committee. Bende nitiere midhiero ma okang' kod jatend piny William Ruto ni godo. Obe wapenjo to jalup sirkal wuon to paro nadi e wachni nikech nenre ni ker neno ni tije ma kawaida ma chik Kenya omiyo jalup president to kod tije ma kawaida ma jalup president timono nenre ni ker neno ni mano tije go ng'eny mohingo jalup tije go ng'eny mohingo Rigathi ema kendo koro okelo Musalia kayo ndosne matin. Aparo ni mano e achiel kuom challenges bende makoro wadwa bedogo nikech aneno ka migepe ka moko oter e docket ma oket ne chief minister ma en migosi Musalia. Ker nonego lwal wachi kako kete no en ker en gi jalup ker tije jalup ker duto nitie chikwa mar constitution to kendo nitie legislation. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.
Poni jood bura opodho gwelo mare ngire Njuguna Ndung'u dhi bedo jatend migawo mar omenda ma pachoka. Jatend piny Kenya William Ruto geno ni Ndung'u dhi tiyo kod lony mare weche mag uchumi mar bero ngima jo Kenya. Penjo en ni to bende en gi chia mar bero uchumi ma pachoka. Chris Owino miyowa ler. E kinde lando ayanga kweth ma jotelo madhi konye keto tim ajenda mar piny owacho mare, jatend piny Dr. William Ruto ne ogwelo ngire Njuguna Ndung'u ma en gavana machon mar bengi maduong' ma pacho kae kaka jatend migawo mar omenda. Ruto ne oketo yie mare e lony mar adhai mar Njuguna Ndung'u e weche mag uchumi e chenro mar chiero uchumi ma pacho kae manie kinda Kur Gasumbi. Chenro mar bero uchumi en achiel kuom mise motegno mane jatend piny William Ruto ogero e campaigns mage motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. William Ruto ne omiyo jopiny geno kod chenro mare mar dongruok mageto jomochando midendo ni bottom up economic model, ka osingo ni mano e chenro mane dhi keto manyonge e ofuko mar jopiny. Kata kamano, Jaindi Kisero, jalony e weche mag uchumi, wacho ni ngire Njuguna Ndung'u onge kod mbi kaachiel kod chia mar chiero uchumi. Onge gimiluongo ni mbi mar kawo tich, ok okawo tich gi mbi mare. Donno kaka ng'ane njatimore ka Matiang'i nokete tich moro to kite mbine be kata mana Wood Game iluongo ni ng'ane Magoha okete tich to kete mbi to wuoyini ok ane en tich man mbino onge go, en ng'ama arisacha. Kisero chano ni ting' mar bero uchumi en ting' maduong' madwaro ng'ano man gi muomro kod mbi mar timo tije ne kaka dwarore ma onge dok chien kata tek kata yot. Omiyo gini dwaro ng'ama muomore tijno. An anyalo neno ng'at miluongo David Muriaria kane Kibaki odonjo tich, nobukore odhi e parliament kanyo dichiel mowacho ni gimiluongo ni cash ratio odwoko piny ni pap, to koro odwoko cash ratio piny dichiel to banks oyudo ka gin gi pesa mang'eny kata kama koro ng'ama koro giol pesa tamogi. Piny Kenya bende pod nigi gowi mar duol mar IMF, gino manyiso ni piny Kenya nyaka tim gigo ma IMF dwaro. Jaindi Kisero lero ni mae nyalo keto Ndung'u kod piny owacho mar William Ruto e yo mapuot mar kelo lokruok madwarore e chiero uchumi. Options magin gotin kimedo suru kicha IMF dwani gimedo suru to kika piny chalo no kichako medo suru sani, IMF dwani onge gimoro ni mafuta matin, ni subsidy, onge dwa kata mana gima incho lando ni mar mbolea cha, ok dhi nyime mathoth. Omiyo gin joma wuotho e skei, gimikete ni dhok cha, gin joma wuotho e skei, ok en gima yot. Dwaro joma brave, nikech program IMF no ok ginyal timo, ok ginyal wuoke. Bang' yudo achiel kuom lemo mopoto e piny owacho mar Kenya Kwanza, ting' maduong' makoro ochomo ngire Njuguna Ndung'u kaka jatend migawo mar omenda en tieko midhiero ma oganda ma pacho kae osebedo ka kaloe kuom chiero uchumi ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi gi weche mathoth ma osebedo kaluoro migawo mar somo ahinya to ewi lai manyien mar somo CBC, oganda jo Kenya osebedo ka ni kod siso mar ng'eyo nonro mar jalno makawo kar jatend migawo mar somo mancha tiyo ngire George Magoha, ma nyaka sani oyangore ni en jal ma iluongo ni Ezekiel Machogu. Bende penjo maduong' en ni Machogu ni en ng'a, to gik mage marite e migawo mar somo. Ezekiel Machogu mae jal ma okawo kar jal mane en jatend migawo mar somo ngire George Magoha. Machogu en jasiasa mane ochung' malaro kom mar gavana kod otiko mar UDA kaunti ma Kisii e yiero ma okalo. Ne otimo penjne mar O levels e sikund sekondar Manduru higa mar 1974. Ne oriwo kod sikund sekondar mar Agorosare bang'e kuma ne otime penjne mar A level. Machogu ne otieko sombe mbalariany ma Nairobi kuma ne oyude digri mare ma tije lwedo kata arts gi dho ngere. Machogu ne oyudo tich apis jatend piny kaka jatend loch nanga machon kata DO. E higa mar 1989 ne ogwele kaka DC, tich mane otiyo nyaka higa 2008.
Otiyo bang'e kaka jalup jagoro e apis mar jotich sirikal nyaka higa 2017 kane oyiere kaka jaod bura mar Nyaribari Masaba. Mano e Ezekiel Machogu koa e kaunti ma Kisii. Ngire Jony Magoha ne olero weche ne mogik ne jatelo mabiro kawo kare. E ting' ma Magoha dwani Machogu ochakgo en chopo singo mane jatend piny oketo ma ndiko jopuonje moromo. This administration has trained teachers who are already in service to teach grade 7 and 8. Are we together? But the good news is that the incoming president has promised to employ more teachers. From where we sit, we know that money is going to be a problem. So if for any reason he cannot employ 58,000 teachers in 2 years, he still has a fallback position by utilizing the teachers that are available. But it would be so good. We have been employing between 10 and 20,000 teachers a year, every year since I got into government. And we know the denominator has been lack of funds. So in the event that cash flow is a problem, I think it is better to continue to train the teachers the way we have been continuing to train them. Kopogore kon ndiko jopuonje, ting' e wilai manyien ma somo ma CBC, kao telo odhi wite oko kose. Kaluwore gi twak ma jatend piny Kenya e odiechienge ma chamo muma e wi loso aput mabiro twak e wi somo, Mak Gungu koro kawo luth ma telo ni aput kendo neno ni winjruok obetie manyalo konyo dhiro chenro mag somo e pacho kae. Neno ni somo mag mbalariany ma pacho ka odok e wang'e kokale chwalo omenda ne mbalariany go. Ting' mar rwako jopuonjre mag junior secondary kod klas 9 duto dwe mar achiel gite gin weche madongo manie mbele Machogu e kinde ma okawo telo koa kuom Magoha. Bende moko kuom oganda orwake kaka jal mabiro tiyo e yo makare. Wenye wamechaguliwa hawana ujuzi sana. Sasa manaibu wao wajaribu aweke wenye wako na ujuzi na tajriba kwa hizo wizara. Kama nafasi nyingine yaweza patikana kama sisi wa Kisii tupatie, kwa maana watu ni wengi ambayo watakusaidia, wasaidie nchi yetu iendelee mbele. Tungeomba sana sisi kama wa Kisii utupatie mtu wa nguvu kama Matiang'i sekta ya interior security. The current president William Ruto angalie wale ambao wako na cases ambao let's say ni court cases, asikubali wapatie uongozi, because hii country tunataka genuine cases na tunataka watu ambao watachukua hii nchi for the next 10 years tukue mahali fulani. Kama Goha tokoni duto biro nyalore, mana kama Chogu wuok maneno ni gik matimore sikunde eno wuono neno, ok bet marito wacha winjo. Okoromogi wadhi nyime. Gavana machon mar kaunti ma Kakamega Wycliffe Oparanya wacho ni onego ket migawo mar tend kor gwenge kata devolution. Oparanya olero ni migawo no en gima dwarore ni mar okelo tudruok e kind piny owacho mamalo kod mago mag counties. Mabiro kata wacho ni mabiro e kinde makwith mar Azimio la Umoja One Kenya e od bura mamalo. Bende wacho ni thoth jotend migepe ma ogwel kod William Ruto gin go gito. In an economy that is crying for revival, it is shocking that the old administration has packed the proposed cabinet with some men and women who should be in jail for engaging in economic crimes and sabotage of the country. Most of the nominees suffer acute financial and ethical deficit, which the appointing authority is aware of, but chose to ignore in nominating them, because it would appear in this administration ethics and accountability won't matter. As lawmakers, we shall accord fair hearings to all of the nominees, but they must know that there are a lot of questions about some of them, and we will be asking those questions relentlessly. The cabinet is in no way the face of Kenya. It shows clearly that the Old administration still wants to continue splitting the country into its supporters and those who are not its supporters. Healing is not in the Oda agenda, apparently. Yakoromogi parni bang kanyo jatend piny Kenya William Ruto seyango kweth mag jotend migepe maromo 22. Migepegi
gin mago madhi tiyo to nitiere bede migepe ma bende nitiere e bede migepe gi. Magi gin bede migepe machiegni waneno kanyalo bedo 49 kuom gie sani. Ranyisi moko kuom bede migepe gi kaachiel kod migepe ma dhi bedo katayo gi. Magi gin weche marani mondo mi anyisi sani nyakwaramogi kaka ibiro neno ka wabiro chako koda bad migawo kod migepe ma okwongo. Ka wang'iyo ka nyakwaramogi weche wa masani endi, mokwongo wadhi bedo gi jatend migawo maduong'. Ma en lemo manyomi Wycliffe Musalia Mudavadi. Bad migawo madhi bedo e migawo mar Wycliffe Musalia Mudavadi en tudo chenro mag piny owacho mamalo. Migawo mar ariyo en migawo mar arita. Migawo mar arita ka nitiere kod bede migepe maromo 3. Mokwongo en bad migawo mar arita mapacho kod loch nanga. Mar ariyo wan kod tayo ute twech ma kuonde ma ilose ngima jogo madiponi osebedo kod chochni kata rochruok moro maneno timbe mag machienglo kuomgi. Ka mar adek en chwalo tije ne jopiny. Mano bad migawo mar adek kata bede migepe 3 madhi bedo e bwo migawo mar arita. Migawo mar adek en migawo mar omenda kod chenro mag ochumi. Mokwongo odhi bedo gi bad migawo mar omenda. Ma bad migawo madhi ng'iyo yore kaka omenda tiyo. Kama chielo odhi bedo gi bad migawo mar ariyo machano chenro mag ochumi. Ma biro ng'iyo ni to ochumi mar piny Kenya bang' koseyud omenda koro iriembo ochumi mar piny Kenya e yo machalo nade. Nyakwaramogi wadhi kendo e wach machielo ma wang'iyo godo kaka migepe gi bede migepe koro ochan. Wan kod migawo mar 4 ma en migawo mar jolweny. En odhi bedo gi bad migawo achiel ma en bad migawo mar jolweny. Nyiso ni nitie tudruok machiel kachiel e kind migawo mar jolweny gi bad migawo mar jolweny. Migawo mar 5 nyakwaramogi en migawo mar tudruok pinje maoko. E migawo mar tudruok pinje maoko odhi bedo gi bad migepe 2. Mokwongo odhi bedo gi bad migawo miluongo ni mar tudruok pinje maoko. Ma en bad migawo mochung' ne tudruok e kind piny Kenya kod pinje maoko. Eka odhi bedo gi bad migawo mar 2. Bad migawo mar 2 en mar ng'iyo weche oganda jo Kenya modak e pinje maoko. Ma en bad migawo machielo manitiere migawo mar tudruok pinje maoko. Bad migawo mar 6 en migawo mar tije oganda, kit chwech kod joma ng'awo. Ma nyiso tije oganda kaka bad migawo mokwongo madhi ng'iyo tije oganda ni to gin mage. Eka bad migawo mar 2 en mar kit chwech kod joma ng'awo. Madhi ng'iyo kidieny mano ma iwacho ne gin mago mag joma ng'awo ka oting'o mine, ojende kaachiel kod jogo manigi ng'ol ma dho ngere dendo ni affirmative action. Nyakwaramogi kodhi kendo e wach machielo ma bende wang'iyo kotenore kod migepe kod bede migepe ma oketi e migepe mag piny owacho. Migawo mar 7 en migawo mar apeyni, wuoth kod apida. Odhi bedo gi bad migawo mar apeyni, yore wuoth kod apida. Mano en migepe ma dhi bedo nyakwaramogi kendo ma dhi keto kenge mag neno ni otim chenro mopogore opogore. Migawo ni nyakwaramogi dhi bedo gi migawo mar apeyni, odhi bedo gi migawo mar wuoth kaachiel kod migawo mar tije mag apida magi oting'o gedo mag apaya kaachiel kod gedo mamoko motenore koda yore mag tudruok gi wuoth. Ka wadhi kendo e machielo wan gi migawo mar lowo, udi kod dongruok mag bombe. Ka wan kod migawo mar wan gi bad migawo mar lowo kod chenro mag aching' kata chenro maching' mag udi. Nyiso ni maendi dhi tayo chenro mopogore opogore. Ka wan kod dongruok mar bombe. Dongruok mag bombe gin kaka bombe inyalo yawr, kaka bombe inyalo neni obedo koda chenro ma oyiedhi kata mong'ith mabiro tayo kendo keto bombego e ling'any mamalo kaka dwarore kod chenro matayogi. Eka migawo machielo en migawo mar tudruok kod lony manyasani. Ma bende migawo manyopodne Eliud Owalo. Ka odhi bedo kod bede migepe bende kamoting'o bad migawo mar fwambo gi keyo. Eka bang'e odhi bedo gi migawo machielo nyakwaramogi mar tudruok kod yuto e yor lony manyasani, mago miluongo ni digital economy gi dho ngere. Koro magi gin moko kuom migepe. Parni magi gin mana 9 kende kendo wadhi bedo gi mathoth bang' ka wase ayueyo nyakwaramogi. Omiyo gie sani adwa ni mondo mi koro ni kawuok kanyo to achiel kachiel ateri e yueyo marwa mokwongo e weche wa manyien mag Oimore odhiambo ma kawuono nyakwaramogi. Wan ka nikech in omiyo kamoro amora ma intiere erokamano kuom bende ndiko na RAMOGI TV e weche wa manyien mag Oimore. No ka felo wuod Mary mawuok e gwenge miluongo ni Cham gi Wadu wakwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi ochung' motegno gi jo Kenya
ka okonyo joma nigi loans chudo kendo golo nyingegi e CRB. Musa Orure wacho ni ondiko kama ng'eny wacho ni ndara mawuok Kadel nyaka Kodula Rach winjo ng'iye. Kaso Denish Nyagoi kawuok Ndhiwa wacho ni weche Fuliza kanyo to Ruto morae mang'eny. Wacho no mora mang'eny wada omiyo migosi Ruto atamalo 100. Mano bende en pache kanyo iluongo ni Denish Nyagoi kawuok e gwenge mag Ndhiwa. Nyakoro giro kamano ahinya kuom kete Ramogi TV we wakaw yweyo gi kanyo kata kamano med ndiko ne nambari 36000 kata bende e Facebook mar Ramogi TV. Bende nyatudri kodwa kokale Twitter kachiel kod YouTube. Parni Twitter mara en @GeorgeBati_. Wadhi yweyo ka udugu wan gi mathoth kik dhi mabor. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Never in my lessons did I learn the art of bribe taking. Ilifika mahali raia, let me use that word. Walikuwa natuogopa, so ungepata mwanaume anako. But we thank God. Polisi ni kazi kama ingine. Bora ukuwe na discipline and you just do whatever you're told to do. Nikiwa job niko job. Ni tu mtu unajipanga na discipline yenye unaweka home na pia kwa work. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. 10 bob, ashu, kinde, ekomi, apar, ikomi, mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major League. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major League's jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kini kendo nyakora mogajwang weche wa manyien mag Oimore pod dhi nyime. In bende pod inyalo ndiko na nambari 36000 mana kana nyisi cha nikech ma en weche manyien mag Oimore ma bende wang'ie matut ahinya mago mosetimore odiechieng' mangima kod madhi bende dhi timore odiechieng' makiny. Aneno ka ji medo ndiko kata kamano nyakora mogi na nyisi ni pod wan kod moko kuom bede migepe gi migepe modong'. Adwa nyisi ni e kind migepe 22 manyolandi gi jatend piny Kenya William Ruto gi bede migepe 49 ma wageno bedo godo gin mage. Adwa ni mondo mikoro sani achaka duki kendo anyisi anene to weche gi chalo nade nyakwara mogi ka abiro nyisi kaka bede migepe gi gin mago ma oketi e migepe mopogore. Parni nyakwara mogi ne wan kod migepe mamoko ma bende ne wang'eyo. Erokamano ahinya mana kaka ineno ni nyakwara mogi magi e gik manitiere. Bede migepe gi koro wadonje e migao mar apar. Ma en migao mar thieth. Migao ni kuom thuolo mokalo ne omak kod Mutai Kagwe. Kendo en migao ma bende nothuthni ahinya mar neno ni ngima oganda jo Kenya oriti
ka gitenore kod migawo mar arita ma pacho ka e kinde mar midhusi mar korona. Migawo ni Nyakwaramogi en migawo manyomi nyadendi miluongo ni Nakumicha. Koro sani embe en gi bad migawo. En gi bad migawo mar thieth mokwongo, eka en gi bad migawo mar ngima oganda. Bad migawo mar thieth ochung' ne weche mag thieth, mag neno ni weche mag yedhe okeyo makare, gik madwarore e ute thieth mopogore opogore. Korka en gi bad migawo mar ngima oganda, ma ochung' ne rito ngima oganda, gigo manyalo kelo midekre kata tuoche mopogore opogore. Ka wantiere migawo machielo, migawo mar somo. Migawo mar somo kuom thuolo mokalo osebedo ka omaki kod ngire George Magoha, kata kamano gie sani okete e lwet Ezekiel Machogu. Ezekiel Machogu en achiel kuom jogo marito mondo mi bang' puotho gi od bura mamalo, poni opodhe to biro bedo jatend migawo ni. Migawo ni nitiere kod bede migepe adek e iye. En gi bede migepe adek gi oting'o somo mokwongo, ma nyiso miluongo gi dho ngere ni basic education. Ma nyiso somo mokwongo koting'o mano mar jopuonjre matindo, jopuonjre mag primary kod mago mag secondary. Eka koro nitiere kuonde tiegruok mag tije lwedo miluongo ni TVETs. Bende nitiere e migawo ni kaka bad migawo. Korka nitiere bad migawo mar adek miluongo ni mar somo mamalo kod timo nonro, higher education and research gi dho ngere. Nima koro ting'o kuonde tiegruok mag mbalariany kod kuonde tiegruok moko madiere kod mago ma itime nonro mong'ith e wi lony ma ng'ato dwani mondo mi obed godo. Nyakwaramogi wan gi migawo machielo mar ohala, keto mwandu kod kembe. Bad migawo ni nitiere kod bede migepe ariyo. Nitiere bad migawo mar ohala, korka mago nitiere mar lendo mag keto mwandu. En gi bad migawo mar ohala, lendo mag keto mwandu kod bad migawo mar kembe. Nyiso ni nitiere kaka ibiro tim lendo mag kuonde ma inyalo kete mwandu ne joket mwandu madwani mondo mi obed e piny Kenya kata oket mwandu mag e piny Kenya. Korka nitiere bad migawo ma koro biro chung' ne weche mag dongruok mag kembe. Nyakwaramogi wadhi ane kendo e weche mamoko bende motudore koda migepe gi bede migepe mag nitie. Wan gi migawo mar saga kod ohelni matindo. Ka nitiere bede migepe ariyo. Nitiere bad migawo mar weche saga, magi mago mag kuonde ma ji nyalo riwore mag neno ni gibedo gi saga magi miluongo ni cooperatives. Eka bang'e nitiere bad migawo mar dongruok ohelni matindo, ma koro nyiso ni jogo ma dho ngere dendo ni small business owners kaachiel koda mago miluongo ni SMEs bende oket ka. Gin bede migepe ariyo e migawo achiel mar saga kod ohelni matindo. Wan kae gi migawo machielo mar 14 e kind migepe 22, migawo mar weche rowere, tuke kod nyisruok. Ka oting'o bede migepe ariyo. Nitiere bede migepe madhi ng'iyo weche mag rowere ma iluongo ni youth affairs gi dho ngere. Korka nitiere bad migawo mar tuke kod nyisruok, mano miluongo ni sports and the arts gi dho ngere. Mago gin bede migepe moket ka. Korka nitiere bad migawo machielo mar 15 kata migawo machielo mar 15 ma bende nigi bede migepe kar ka Nyakwaramogi. En migawo mar pur kod pith. En kod dongruok mar pur kod dongruok mar pith. Magi gin bede migepe ariyo mokete migawo ni. Nyiso ni koponi nitiere jagoro mongirore mabiro bede migawo ni, to koro nyaka many jogo ariyo mabiro bedo achiel kuomgi dongruok mar pur kaachiel kod machielo dongruok mar pith. Wadhi kendo e machielo Nyakwaramogi mondo wang'e ni to migawo mane kendo ma oket ne bede migepe mage. Wan kod migawo mar alwora kod bunge. Ka nitiere kod bad migawo achiel kende. Bad migawo ni en mar alwora kod bunge. Obiro ng'iyo alwora ma oganda odake kaachiel kod bunge manitie pacho ka. Nitiere bad migawo machielo ma bende nitiere migawo mar jolimbe kod le mag bunge. Bad migawo manitiere e migawo mar jolimbe kod le mag bunge oting'o bad migawo mar limbe kod le mag bunge. Ma nyiso ni obiro ng'iyo jolimbe mabiro e pacho kaka wuok e pinje maoko, ma bende thoth gi samoro biro neno le mag bunge, koro ma oketie bad migawo achiel. Korka nitiere bad migawo mar kido kod timo oganda. Parni kido kod timo oganda jo Kenya gin moko kuom gigo mayuayo jolimbe. Mano bende oketi kaka bad migawo machielo e migawo mar limbe kod le mag bunge. Eka wan kod migawo mar 18 miluongo ni mar pi, ler kod kuoyo pi e puothe. Ma Nyakwaramogi en pi kod ler mar gi kuoyo pi. Magi gin en bad migawo achiel mabiro bedo e bwo migawo ni.
Kawadhi e migepe mamoko kod bede migepe nyakwara Mogi ma piny owacho mar William Ruto biro bedo godo e piny owacho mare, nitiere migao mar teko kod modhi. Migao mar teko kod modhi dhi bedo koda bad migao miluongo ni teko kod mano mar modhi. Nyakwara Mogi magi gin migepe gi bede migepe. Ama migao gi bede migepe madhi bede migao mar teko kod modhi. Eka wan kod migao machielo miluongo ni tije mag oganda. Ka wadhi bedo kod bad migao miluongo ni tije kod jiwo lony, kachiel kod wadhi bedo kod bad migao mar ngima oganda. Magin bede migepe madhi bedo e migao ni Nyakwara Mogi, kendo gidhi loso moko kuom lemo mag jotend kata jogoro mongirore e migepe mopogore opogore. Ka wadhi e machielo kendo mogik Nyakwara Mogi, adwani mondo wang'ia ni to en migao mane gi bede migepe mage manitie. Wan kod migao mar pinje Afrika ma ugwe kod dongruok mag kor gwenge. Mokwongo wan gi bad migao miluongo ni chenro mag pinje Afrika ma ugwe, ma ng'at kata jatelo mabiro tudo weche e kind piny Kenya kod pinje mamoko manitiere bwo riwruok mar Afrika ma ugwe miluongo ni East Africa Community. Nyakwara Mogi eka wan gi machielo mar dongruok gwenge. Ma koro dhi ng'iyo dongruok mag gwenge. Mano ni gwenge ma pacho ka otaka otenre kod dwaro mar chike mag pinje Afrika ma ugwe. Nyakwara Mogi ka wadhi e migao mogik, en migao mag mwandu manitie bwo lo kachiel kod ohala mar nam. Ka nitiere bad migao miluongo ni mwandu mag lo kata mwandu manitie bwo lo, korka nitiere bad migao mar ohala mar nam, yiedhi kod weche nam. Gin bede migepe ariyo. Wan gi migao mar mwandu mag bwo lo, ohala kod nam. Bede migepe manitiere bwo migao ni en bad migao mar mwandu mag bwo lo, kachiel kod wan kod ohala mar nam, yiedhi kod weche mag nam. Nyakwara Mogi, mano e kaka weche chalo, kendo magi gin migepe 22 manyoland gi jatend piny Kenya William Ruto, kachiel kod bede migepe maromo 49 mwagir ni wadhi bedo godo e bwo piny owacho mar William Samoei Ruto, man jatend piny Kenya. Nyakwara Mogi kawuok kanyo, wan gi mathoth. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Gie sani adwani mondo mikoro ni amed nyisi mathoth ahinya motenore kod weche mabende wamedo yudo Nyakwara Mogi, kendo kaka wamedo kelogi achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Magi gin weche manyien Nyakwara Mogi motenore kod wechewa, kendo magi e kaka weche chalo. Bede migepe maromo 49, migepe maromo 22 e tend William Ruto. Nitie lemo mabende igeno kaka nosingo ni biro chuogi kinde ka kinde ka piny owacho medo dhi nyime. Wadhi nyime kod weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni dhi chiwo twak e od bura odiechieng' mar tich ang'wen manokiny, mana ndalo buora bang' chamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Jafwambo marwa Lydia Okeyo nodayo dho moko kuom jood bura manogolo pachgi kotenre kod twak ma chieng' tich ang'wen, ka thothgi ni kod geno ni jatend piny Kenya dhi twak ewi weche mamulo ngima oganda jo Kenya e sama ngima koro medo bedo matek e pacho ka. Chike ma pacho ka omiyo jatend piny Kenya thuolo ma chiwo twak e od bura higa ka higa. E twak mare, jod bura ni kod geno mopogore opogore ahinya to bang' welo ma jotend migepe. Jotelogo ibiro dadho gi od bura mondo mi opwodhgi kapok gichamo muma. Kata kamano, kit jotelo manyo gwel koro nyuolo paro mopogore opogore. When you appoint a cabinet minister, must be a clean person also. Now you are appointing somebody who has a murder case in court. You are appointing someone, the same person who has defrauded CDF, the case is in court. It beats the logic whether you will be able to fight corruption or not. Na kuna wengine baadhi yao ambaye mimi niko na hisia kwamba labda wako na dosari. Kwa hivyo tutawapiga msasa sawa sawa. That list is extremely Kenyan. It is the face of Kenya. Almost every region is well represented. It is balanced, and there doesn't appear to be anything we would term as favoritism. Jotelo mamine bende ni kodi wa kaluwore gi singo man jatend piny Kenya omiyo gi ndalo campaigns mage. Tunatarajia kwamba atakapowaita waratibu wa kudumu atahakikisha kwamba ni 50-50, kwa sababu pia sisi tunataka kurai wananchi kwamba wakati tunafanya uchaguzi hatutapumzika hadi tuweze kupata nusu bin nusu ya wanawake katika nyumba hii.
Bang'i yiero jotelo abiriyo mamine kuom jotelo 22 manogwel kaka jotend migepe ma pachoka. Jotelo mamine pod nitiere kod geno ni jatend piny Kenya William Ruto pod biro medo thuolo mag telo ne jomamine ma pachoka. Amen mar kwan jo od bura e od bura mamalo osebedo ka kelo fuere mokalo ka kweth ka kweth oramo ni gin ema gin kod kwan mamalo e od bura. Azimio has the majority in the house legally. But you know, some of people who are cheap, who are bought to be on the other side, they will behave as if they are topping up on the other side when they are voting. Yes, that will work. But on the side of the law, we are the one to produce the lead of majority. You can see our confidence. We are majority, and actually they have accepted. They are now competing. You saw Babu Wino and Mbadi. They are competing over the chairman of PSC, which is reserved for minority. You both have coalitions. The coalition of Azimio has 2 more members or 3 more members than the coalition of Kenya Kwanza. There is no Azimio political party. There is no Kenya Kwanza political party. What we have is United Democratic Alliance Party, ODM, Wiper. So Azimio does not have any member of parliament, nor Kenya Kwanza. Kenya Kwanza does not have a member of parliament. Azimio does not have a Kenya member. What we have are members of parliament of various political parties that form coalition. So you look at the numbers, UDA leads. Jotelo mawuok e counties mamonjo sebedo katimore machalo kaka Baringo, Turkana kod Marsabit bende ni kod geno ni wacharita e counties go idhi wuoye gi jatend piny Kenya. Haswa Laikipia Kaskazini na kotoka mimi, visa vya wizi wa mifugo na ujambazi zimekithiri. Kwa hivyo tunataka kusikia kutoka kwa rais wetu jinsi atakabiliana na wizi wa mifugo na mauaji ya kiholela. Ekinde mano timo campaign se pachoka, William Ruto no singo berongima oganda jo Kenya. Kakoro jotelo go geto winjo chendo ma engo mar berongima jo Kenya, simakoro counties malo prario ni kod midhiero mar keche pachoka. When are we starting to buy unga? Because as we eat ugali in Kenya at 70 shillings, he promised that he will sell, we will buy fuel at 100 shillings. We are waiting. We want him to take those billions down there and see those billions coming, climbing to the top. Tulipokuwa tukiomba kura, hata yeye mwenyewe alisema ataangazia sana mambo ya bottom up. Na mambo ya bottom up ni vile unaweza kuanza kusaidia wale watu ambaye wanaishi maisha ya chini sana ukikuja juu. Bang tuak majaten piny, jod bura biro bedo ko tuake od bura mar goyo mbaka wi paro ma idhi gol gi jatend piny no. Wenge duto koro chomo od bura maduong' ma pachoka ka migene ni jatend piny Kenya William Ruto dhi chiwe twak mare. Ka bende koro penjo maduong' en ni bende geno mar oganda jo Kenya dhi chopo kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Kwa Ramogi kalore kod milome manogol kod gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ni MCAs ma Nairobi dhi bedo gi romo margi mokwongo kama igeno ni gidhi yiero e speaker margi tarik 29 mar dwe mar 9. Kinde koro sechopo ka ikruok chalo nade. Cleophas Oloch nowuotho kanyo kendo miyo waler mathoth. Odiochieng' ochopo. MCAs e kaunti ma Nairobi koro kwano mana seche mondo mi twak margi mokwongo timre. Twak mane olandi kod gavana mar ang'wen e kaunti ma Nairobi Johnson Arthur Sakaja kori chano mondo chaki chieng' tich ang'wen tarik 29 dwe mar 9. E twak mokwongo no, igeno ni MCAs dhi chamo muma ka gisingore ne timo tich bang' ka moko kuomgi ne oyier dwe mar 8 kama moko bende ne ogwel. Bang' chamo muma e apis, gibiro yudo thuolo mar yiero spika kod jalupne. Spika ma idhi yier dhi bedo mar 4 nyaka ne telo mag loch gwenge ne chakre. En ng'wech mager ma igeno ni dhi nenore chieng' tich ang'wen e Assembly ma Nairobi. Od bura ma Nairobi nigi MCAs maromo 124 e kindgi. Nitiere MCAs maromo 85 ma oyier kachiel kod 39 ma ogwel. MCAs e kaunti ma Nairobi opogore kaluwore kod duond buche mane giyombo godo e yiero mokalo. Duond bura mar UDA kod ODM nigi kwan MCAs maromo 35 moro ka moro, ka Jubilee nigi kwan MCAs 6, to Wiper nigi 4. Duond bura mar CCM nigi MCA 1 kende, ka MCAs moko 3 ne oyier maonge duond bura. Ka koro odiochieng' okayo mar yiero spika kod jalupne od bura ma Nairobi,
Piem ne oyawo thuolo kendo joma ne nigi riyo mar bedo spika ne omi tarik 23 dweni mar 9 nyaka tarik 26 dweni mar 9 mondo chwal kwayo margi. Karan mar od bura ma kaunti ma Nairobi, Edward Gishana, ne oyudo kwayo maromo 24 mag jogo mane olap dhogi ndong' ka gombo bedo spika. Kata kamano, ji 9 kende mane oduoko otesegi mondo tim apedha. Kuom ji 9 go, ji 2 kende ema koro ideo ni dhi rakore ng'wech mar laro kom spika e od bura ma kaunti ma Nairobi, ka ji 7 mamoko koro owit kwayogi oko. Ji 2 go oting'o Kennedy Ng'ondi mane oyudo sir mar riwruog siasa mar Azimio. Kennedy Ng'ondi ne en jalup spika e sirkal mokwongo ma kaunti ma Nairobi e kind higa mar 2013 nyaka higa mar 2017. Machielo en Hassan Rabu Mohamed. Ji 2 makoro odong' e pap nigi thuolo mar donjo e kom makoro oseyudo spika ma opogore. Higa mar 2013 kane telo mag loch gwenge ne ochakore, Ole Magelo ne oyier kaka spika mokwongo e kaunti ma Nairobi, ka Kennedy Ng'ondi ne oyudo lemo mar jalup spika e kind higa mar 2013 nyaka 2017. E telo mar 2 mag loch gwenge, kaunti ma Nairobi ne oyudo spika 2 kaachiel kod jolupgi. E tielo mokwongo higa mar 2017 nyaka higa 2020, Beatrice Elachi ne oyier kaka spika mar 2 ka John Kamangu ne en jalupne. Telo mane orumo bang' kane Beatrice Elachi ne othich oko mar apis mar spika. Bang' koko mane okwako od bura mar kaunti ma Nairobi e kind higa mar 2020 nyaka 2022, Benson Mutura ne oyier kaka spika mar 3 e kaunti ma Nairobi, ka Geoffrey Odhiambo Majiwa ne oyier kaka jalupne. Benson Mutura ne en achiel kuom jogo mane ideo gi kweth mar siasa mar Kenya Kwanza mar laro komno mar spika e kaunti ma Nairobi. Kata kamano, ne owit kwayo ne oko mar dwaro bedo spika kaluwore ne ok otero otese moko. Bang' milome mane oor gi Karan mar kaunti ma Nairobi ne ute fwambo, MCS motenore gi Kenya Kwanza e kaunti ma Nairobi ne ochwalo ng'ur margi ka giwacho ni ponono ne nitiere mibadhi e puodho jolar kom spika e od bura ma kaunti ma Nairobi. We will not take it kindly that they can come and do machinations that they have a favorite candidate, take requirements and that locks out every other Kenyan who is eligible to run for this office. For example, they had put a requirement of a certificate of good conduct. We all know that the advertisement for speaker was done on Friday and the last day to return the documents was Monday at 9 a.m. It is not possible for somebody to have woken up, applied for any government document and gotten it by 9 a.m. And we want to express our disgust as Kenya Kwanza and we are going to fight this. MCS go motenore gi kweth siasa mar Kenya Kwanza koro lieko ni gidhi ng'anyo ne twak kaachiel kod yiero spika e od bura ma kaunti ma Nairobi mano odiochieng' ma tarik 29 dweni mar 9. Hakuna mtu ataapishwa kesho hapa. Kesho hakuna kuapisha na itaendelea hivyo. Tutangoja mpaka watatue hili swala la spika. Piem mapek koro irito chieng' tich ang'wen okinyi bang' ka MCS osechamo muma. Penjo maduong' en ni bende ng'anyo mag MCS ma Kenya Kwanza dhi tamo MCS mamoko goyo mbulu e kom mar spika. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi owuogane e od bura mar kaunti ma Nairobi kama koro piem mapek igeno odiechieng' ma kiny mano tich ang'wen tarik 29 dwe mar 9 2022. Wadonje kaunti ma Siaya. Gavana ma Siaya James Orengo koro wacho ni migawo mar omenda e kaunti no top mokalo. Maluore kod fwenyruok manyien ni jotich e kaunti no nogolo omenda maromo siling milion 400 no ataro mar chik. Ma en kapod duol makedo kod mibadhi EACC dhi nyime kod nonro ewi lal mar milion 600 mane otigodo marach kod tend kaunti mokalo mana kaka imiyo waler kod jafwambo marwa Simfros Okinda. E ote mare, Gavana ma Siaya James Orengo wacho ni ok en gima wendo kuome ni chin mibadhi oluoro log tich mar kaunti neno. Orengo medo ni mae mane omiyo chungo chudo duto kod chenro mag sirikand kaunti ma Siaya mondo tim nonro matut. Orengo wacho ni sani oketo maino mare neno ni oluoko log tich no ka oyie tiyo kod bad migepe mag piny owacho manono mibadhi no. Yangore ni jotij sirikal mar kaunti ma Siaya nogolo omenda maromo milion 400 kowuok e akaunt mar bengi mar kaunti no e yo ma ok ler. Pesa ni owuok dire ma jidhi campaign mawakian pesa ni ogole to miye jotich
kete nying jotich matindo tindo Siaya. Wachore ni jotijego notiyo mariye kod chenro mag chudo mag kaunti no eneno ni onge ng'ama ofwenyo ndach omenda no. County government account go gin mogol tero impressed account. Koro ka gisebedo impressed account to ng'ato ndiko check. Koro gikawo gi mayom nikech ing'eyo if mis normal lor tarik 20 dwe mar 7. Koro pes gi ogol kapok chopo tarik 20 mang'eny mondo gilornu tarik kido dwe mar 7 gigol pesa between tarik 1 nyaka tarik 13 mondo gibit deadline ma if mis. Koro gigolo to gikete impressed account. Koro impressed account koro ginyalo deal kode ka gidwaro. Koro en pesa maginyalo ndiko check to gimiyo ng'ama gidwaro gigolo gidhi kawo e cooperative account. Jotijego ne ok odewo chik makwedo chudo moro amora mag jotij piny owacho e kinde ma piny ikore ne loko telo. Ne gichulore omenda machwe ng'ato ka ng'ato. Ng'ato chul di bich to ng'ato chul seko pesa moko makolingana go. Koro gige to pesa ni ok simokidon kiranga matut to ng'ama chule cha ok ene wuon pesa ni. Wuon pesa ni toke mangacha koso chul to dhi kawo. Ma biro kinde ma sirikal manyien mar piny owacho to pod tiyo machiegni kod duol mar EACC kaluwore kod omenda maromo $600,000 mane otigo marach kod jotelo e ten kaunti no mokalo. Jokedo ne ratich oganda e kaunti no koro dwaro mondo piny owacho mar kaunti no tim nonro matut e wi lar mar omenda. Gikwayo oganda duto mawuok e kaunti ma Siaya mondo wuog oko kendo go darbin kaka omenda gitiyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kawadhi nyime e weche motenore koda mana mibadhi ni duol makedo gi mibadhi EACC ochako nonro e wi lal mar omenda maloyo $190,000 kaunti ma Isiolo kokalo e chudo ma ok opuodhi. Chudo gi ne ochwale akaunt mag bengi mag jolony e kwan mag omenda bich mag kaunti no. Jolony e kwan mag omenda ne tiyo gi migawo mar omenda kod chano weche mag uchumi. Ichich ni ji abich gi ne otigodo e kadho chudogo ma bang'e to ne opogi e kind jodito mag kaunti no ma Isiolo. Chudogi ne otim e tarige mopogore e kind higa mar 2019 nyaka 2022. Chudogi ne opog kama. Daniel Kanyugo Lenyangume ne oyudo $1,697,530. Monica Nkirote Rokwaro ne oyudo $30,452,715. Stephen Mudhoni Nanampiu ne oyudo $46,971 gi $100 bathe ka Jafeth Purity Nkatha ne oyudo $20,432,965. Joseph Gikera Mburu ne owuok gi omuom makore lach maromo $1,462,600 EACC osendiko ne kaunti ma Isiolo ka gidwaro mondo mi chwal nengi obok mopogore madhi konyo gi timo nonro ka gimero ni rem chwalo obok makamago biro dhi tok chik mar Anti-Corruption and Economic Crimes ma higa 2003. Giwacho ni tiyo arietha gomenda timore sama maromo nus jo kaunti no ne kod kech onge mar pi kaachiel kod midhiero mamoko masani koro okwako kaunti no. EACC omero ni mondo mibadhi makama orum, tend counties nyaka oneni omenda otimo tije ma owinjore gi tim ka governors bende nyaka kaw okang' mar tayo counties yo maler, tieko jodito matimo tije ma otudore kod weche mag mibadhi kendo bende golo jogo magina chudhe kata cartels mag mibadhi ma osebedo ka timo mibadhi e counties mopogore. Koro we wang'ie weche motenore koda jolupo gi lupo e nam mar Lolwe. Migawo mar Kenya Maritime Authority, obila mag Kenya Coast Guard kod migepe mamoko gi riwruoge ma ok mag piny owacho koro chiwo puonj ne jolupo kod joma tiyo gi nam e yor wuoth mar rito chike mag nam kendo duoko piny masiche mathoro sieko e nam Lolwe. Tiegruok makama ma igeto tim ne jogo modak e chula mopogore mayudore e kaunti ma Homa Bay mano ni gibedo gi nyalo gi ng'eyo mag dak e nam. Jafombo marwa ma Homa Bay Ali Abich ni kod ler.
chula ma opogore opogore mayudore e kaunti ma Homa Bay osebedo ka romo gi midhiero mopogore e kinde ma gitiyo gi yore mag wuoth e nam kod ka gidhi nyime gi chenro mag lupo ka gisebedo ka gikale chandruoge ma opogore nam lolwe ma ikelo kod masiche mag nam gino makoro miyo migepe mopogore chako chenro mar chiwo puonj e dwoko piny masiche go. Our mandate as the Kenya Coast Guard Service is protection of marine resources and including also safety and security enforcement in the lake. The different stakeholders also gained a lot in terms of preparation for any eventuality. Although we normally say we try to avoid certain accidents happening, but sometimes eventualities may come up, maybe because of bad weather or purely an accident. Migawo ma ochung'ne wuodhe mag nam e pacho ka Kenya Maritime Authority wacho ni dwaro margi en neno ni jolupo kod jogo matiyo kod nam lolo e yore mag wuoth oluwo chike matayo wuodhe mag nam. We would commend Waterbus for organizing such an exercise, which sought for, among other things, enhance the capacity of their vessels to be able to respond to incidences that may happen when they are out there offering their services. Also to bring together several other stakeholders to enhance inter-agency and stakeholder collaboration when it comes to issues of search and rescue. Moko kuom jokanyo manie sekta mar wuodh nam wacho ni chenro makamano miyo gibedo kod lony kod ng'eyo kaka ginyalo reso ngima poni masira jokogi e nam lolwe. To sharpen the emergency response skills of our crew and also the different operators within the lake, to also enhance the cooperation between us as the company, the ship, that is the water bus, and also the different search and rescue facilities who are operating within the lake as well. I think that is the most important thing from this exercise, is just prepping people to save lives. I think it was very successful. Ka jolupo matiyo gi nam lolwe bende medo jiw mondo lo chike mowinjore e kinde ma ginie nam. Wasebedo ka ok wabed gi gik moko madwarore e nam manyalo konyo kit ngimawa. To wayudo ni bedo gi gik moko manyalo konyo kit ngimawa konyowa e yo mar ni kata ka pe ni walwar e pi kata ka jowa olwar e pi to yie moro nyalo mabor machop makonygi. Mane gima puonj maduong' ma kawuono wayudo, kendo wayudo ni e puonj ma kama ka ber to Waterbus Company onego bed ni time mapile pile mondo mi thoth jowa obed aweya. Nam lolwe thoro bedo gi masiche ma juko jolupo kaachiel kod jogo matiyo kod yore mag wuoth mopogore e nam. Gino masani koro miyo migepe mopogore oriwore kanyakla mar chiwo puonj ne jogo matiyo kod nam mar konyo dwoko piny masiche mathoro jukogi e nam lolwe. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Ahinya to yiero Ramogi TV kind televisen mamoko mathoth ahinya ma pacho ka yudo weche manyien ma adimba kendo mago mamiyi ng'eyo kuom gik matimore e gwenge mopogore opogore. En singo marwa mar kete wi koke kuom gik matimore alwora mari kod gwenge maboyo kori. Nyako Ramogi ka pok wadhi e yweyo ang'ie moko kuom ote ma wuoro ka. Neno ka Diang kawuok Usawa wacho ni ka jatend IBC ne ok oluwore gi chik mar lendo dak ne ti gi chik mondo mi adieri onen. Mano wach mopenjo Nyako Ramogi. Mano kaka bede migepe mopogore opogore dhi pong' gi ywagruok. Mano min Aledi mar Sakwa Kadera wacho kamano. Erokamano nyamin Aledi. Kasto Ros Odondo mawuok Katieno Ramogi neno maler Katieno. Erokamano. Bati Ramogi yudore maler e gwenge maga Kagan maniluongo ni Vera ka gin gi mama ne Nyako Ramogi. Erokamano jotelo ong'inwa weche sport kanyo malong'o mondo mi tuke obed mongirore. Ng'ato ndiko na dho chik ka Nyako Ramogi okang' nasome nikech ok ang'e somo dho chiwe wakaw yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth ahinya ma otenore gi weche mag tuke. Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home. Hi, Bumblebee. And it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Travis, Paul, over here, quick.
With Kids View, they get to discover. Here's what a Black Panther mask looks like. And you are sure they consume safe content. Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. Nyakoromoge Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganga. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto, wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Mbakano, watudre kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Imbalas, imekuwa ikiniimbalas. Na unasendaje na niko kwa hii network nyingine? Natumwa na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Yakoromogi machiegni koro wadonje weche mag tuke. Tim mar volleyball mar joma mine ma pacho Kamal